To James Ponono ni oganda ochako duoko piny kit wuoth ma gibedo godo. Ere kaka udhi timo mondo mi uneni un bende udong' e tiju? Uneno ni samoro inyamed be kaka umedo samoro ok ong'eny ahinya tiyudo ka kwan mar joma wuotho koro dok piny. To umbe nyakudo uneni udok e otigi moro nyaki ng'ato wuok okinyi, driver gi conductor kaka iwacho cha nyaka wuogi kendo godhiambo ka nitiere gimoro e lwetgi. Ere kaka udhi na un bende pod ubedo kod yuto, James? Wach miwacho ne mosegabedo ka chando ahinya, Lydia. Ikawo nengo iketo ni migwiri wabiro chajo siling 800 kuom jawuoth ka jawuoth. Ng'eny jowuoth koro oketo ni gibiro mana dhi e wuoth mochuno. Ka nitie wuoth mochuno achuna kabisa eko biro tiyo gi pesa no, nikech samoro ko tiyo gi 800 no to kogo kwan mar mondo dhi oduogi en 1,600. Samoro kama dhi cha be odhi kawo kendo piki ma be dhi medo bei. Kogo kwan mar siling 2,000 to kone ya wuodhi ni tek. Wewe achik kata na wachno taburo dhi e bang'e. To mane ma samoro hinyowa. Igo kwan ni ting'o dhano 14 monego chuli 800. Lide pango mtokani marumo kata mana ji 10 otamore. Jowuoth bende kone wasebudhe mtoka nyakiterwa. Mae kama ywak ni wan gi lal maduong' ahinya ohala mar matatu. Nikech dhano onge pesa. Iyudo ka samoro ji koro dur kata mana idho mtoka stage wadhi kone ni chuli office. Koro ji orengo dhi rito mtoka e barabara kacha kama chaje siling 500 eno kone nigi 300. Idwa ywari anywa gi customer aonge 300 aonge ang'o mana ka samoro nengo mwaketo gi samoro ginyal ga tiyo nikech poverty index ma wan go. Nengo mwaketo kata maga town service nti kundi mwaketo siling 60 kata kaka kama Kibos kabiro town ni doka koro siling 10 momedno jawuoth bende garama moko manyako tim moko ni wuoth kende tich motiyo ni obiro amua ni koro kate tada wuotho mana gi tienda kadhi kondale kata kadhi town make ne jawuoth koro idho mtoka to mana koro koth chwe ma mtoka ok onyal wuotho gi tienda e barabara. Koro yudo ko idho mtoka mana sama koth chwe nyiso ni pod wadhi bedo gi wang' mang'eny kata lal mathoth. Mtokni ringo nono e ndara ka onge jowuoth mopong'o gi ma osebedo ka hinyowa kinde ka kinde ma samoro kata nengo mwaketo gi samoro ok gibed ga implemented. Kech godhiambo bende wadwa ni mondo conductor okaw pesa miwuon mtoka en mondo oyud msache samoro chopo ma wakaw nyaka half price kech ji onge gi pesa. Erokamano James, un bende we aduogi iru kaka